Yes. Nikech mano be gima ne timore ka nikech Azimio nomiyo sirikal D-. Yes. Kowacho ni sirikal oserem chopo singo margi. Yes. Iwacho maber ni nitiere gi chenro ma giketo ma biro mbele ka ma be pok gitimo lakini biro mbele ka. To ji to hinyore sani. Mae seche ma ji ninde kech, mae seche ma bech mauta oidho, mae seche ma ji school fees obaro ndas. Ang'o mitime sani? Ing'eno meja, gimoro ka gimoro nyaka bedi gi gimiluongo ni program gi policy. Sirkal ok nyal chiewo gokinyi to duoko bech mafuta piny. Sirkal ok nyal chiewo gokinyi to duoko bech mogo piny. Nitie activities ma nyaka timre. Iwinjo. Sirkal mar Azimio mane bedo led gi jatelo marwa Right Honorable Prime Minister Raila Odinga. E higa mokalo kano ochung' kapok dwe mar 6 kata 7 nowacho ni sirkal kik bed blamed high cost of living. Nang'o? Nowach global challenges mane nitiere. Ting'eyo ni ng'ama iluongo na jilted love en ng'ama tije tek. Onyalo wacho gimoro amora, onyalo miyo nyawadgi any marks. Nowach odwaro ni mondo ka in opposition i prepare mondo i take over government mantiere. Omiyo nyaka iketh nying government no as much as possible. But gimwang'iyo en gimiluongo ni patriotism. Ere kaka waduto. Nwach kata kidwaro bedo president e next term, to kinyal hero mondo ibed president e sirkal mopodho. Inyalo dwaro ni mondo ibed president ka sirkal no osetimre nadi, ose improve. Anyalo paro ka jatelo mar Azimio Raila Odinga kane pok otimo handshake gi Uhuru. Nothaw kabisa ni pesa miholo ni bro miyo wa shida in future. To ka gitimo handshake ma gidhi otanda makoro gimetho to gichiemo to gimer kamoro achiel. To wachno notimre nadi. Mae tabu ma William Ruto inherit sani. Gope manokaw, policies manok beyo, to kwanyal daw. Ma en pinywa. Be okwanyal laumu ng'ato. Koro wang'iyo ni policies mage. Mwanyalo keto in place, wanyalo makre nade, wanyalo tiyo karachiel nade, mondo wabed gi pesa mang'eny e treasury marwa. Watimo helni, wabed gi pesa. For example, kidwa keto stima, mondo itigo e mtoka, kata itigo e apiko. Mtokni gi nyaka bed imported. Or nyaka gibed assembled ka. Apiko gi be nyaka kel ka. Koni nyaka wa invest e renewable energy. Windmills, nyaka wa invest solar energy. To gi geothermal. Yes. To mae